Wajiure ura jiwa Januari ni kamoro amora. Januari dende ni Januari. Koro an be Januari oduong'o dhoda kama. Januari oduong'o dhoda jo kama. Awinjo ka gombo rech. Adhi nyiewo rech. Jo kama rech beche tek. Ne an gi siling 100, 100. Tadwaro rech moto ne an go. Adwaro nyanya, adwaro kitungu. To 100 ene be ene fair. Maduoka ot. Koro watang'nu kaka spend 100. Mae kaka spend 100. Rech gi anyiewo 50. Ang'eyo ni king'iye kakete kama, tineno ni en rech maduong'. Rech gi magi nyithi rech. Ung'iyo lweta? Ne. Magi nyithi rech moko matindo tindo ka. Inene kaka othin. Ne lweta. Ne. Gin nyithi rech moko matindo tindo ka. Lakini gin nyithi ngege. Tahero ga ngege. Koro, adwa temo nena fry gi mondo ang'e ane ka be giwuok ka ngege moko mwanyiewo ka. Koro aseng'ado gi, adwa mana luoko gi mondo aketgi e chumbi matin. Kasekete chumbi, tatimne gimiluongo ni deep fry. Guys, all of them are now fried and this is how they look like. So I just need some garlic and kachumbari and maybe a little mboga, and we have a very sweet meal. They actually taste good. Asetieko tede kendo ochiek mamit, ochiek maber. Gimomis ka en mana lot matin ema doyudore kienyeji moro kaka dek kata osuga ma kienyeji mokiki to ole be chak matin moromo, chak moromo iye maber. Koro doyud alot moro e bathe to do medo bet mamit. Aneno ke koro iseng'iyo gi kanyo wachamo kuon bel. Wan wachamo kuon bel wariwo gi oduma to kuon bet kuon mamit, kuon ma healthy. Ma kichamo tiwinjo ka be yieng' maber. Anyway, kachumbari no be ne mit, wakete lemon be matin kanyo gi apilo. Kendo omiyo koro taste maber kabisa. Lakini rech madongo dongo ema mit, rech man gi ring'o. Magi ichama chama ni koro Januari owacho, lakini ok di compare mitne gi mit rech moko madongo dongo ka. Magi miyo kwa go jahazi. Subscribe, comment, like, share.